Timbe adhula ma piny Kenya ma jatugo ma hikgi okoingo 20 oikore ni tuke mag CECAFA mibiro bagi boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania ka gin geno ni gibiro yudo thuolo mar AFCON. Timno ne otieko ikruok mar alap ma M-Pesa Foundation boma ma Thika mar mantie kaunti ma Kiambu ka kocha margi Salim Babu nyiso yie mare makende ni giikore kendo gidhi kawo loch e pinyno. Weche manosir kod captain mar Rising Stars Amos Wanjala. Tuke go ibiro bagi kind tarik 6 nyaka 20 dwe ni. Kenya ni e pool achiel kod Tanzania, Rwanda kod Djibouti. CECAFA lazima shindi CECAFA ndio uende AFCON. So ni kitu tunajua kwa akili yetu, kila mtu hapa. So lazima tushinde hii tournament ndio tuweze kuqualify kwenda AFCON. In our group I believe every team is coming to compete, so nothing will be easy. And as I said before, we have been preparing and we are ready for the competition. So we believe it won't be easy, but we are going to do our best to win because we believe we can win.